Wasudo nyime nyakwara Ramogi wadhi ane gwenge mag ho mar okak jodak ma Kerio Valley jiwo mondo mak ting' mar reso alwora margi masani nyadhi mare lal kaluwore kod oula ma medo ywero lowo. Jopiny makono kata makoni yien manyasani ok nyal dongo e gweng'no okwagi mondo giwere kod tim mar tong'o yien aoyaye kendo ginyuak chenro mar piny owacho ma Baringo makoro gichako mar pidho lum mar reso Kerio Valley. Kerio Valley, achiel kuom hoho mayudore e hoho mar okak. Gweng' ma kinde machien ber mare ne lombo wang', sani chal mare opogore kendo luoro nitie ni poni ok oketo kenge mapiyo. Midhiero momako hoho ni nyalo medore. Oula medo ywero lowo ma sani odong' ka mosore gi teko mar chieng' kendo luoro mako chuny oganda maka. Kaluwore kod jadak maka Isaya Chebi, chal mar hoho ni lokore mapiyo kendo mako dhoge kaka kamane yien ma pichni ne otweyo sani olokore pap maonge gimoro amora. Hii area yote ilikuwa flat kuanzia 1980, 81, 82 mpaka na 84. Area hii ilikuwa flat, lakini kwa sababu ya maji nchi ilisomba na maji, sasa ndio katika ipi bila unaona pande hii na upande hii mpaka huko juu ndio aliharibiwa na maji. Kerio Valley sani onge gima ber minyalo sunge kamana okak ma ong'iengore. Joma welo ka nyalo mana ng'eyo kaka kane chalo kokalo kuom sigana ma igoyo kod jodak maka kaka Isaya. Temo mar jogweng' maka rwako ne Kerio Valley nanga magini yien mane otweye kendo ndise kinde mokalo sani pok onyago lemo. Kaluwore ni yien ma ipidho gin mawuok oko ma ok nyal ting'o wigi e bwo chieng' mager mamedo seto ei gweng'ni. Akasemanga tu pandeni miti, lakini miti ya pande tumejaribu kupanda miti pande ile ya kisungu hiyo ndio hiyo hawezi tutokea pande hii ya kienyeji ndio na meanga. Jolony kata kamano seyo jogweng' magikoni ne oketho alwora kendo ketho nyadhi mar hoho mar Kerio Valley. Jolony wacho ni thuolo mar reso Kerio Valley en sani to poni ok okawo okenge makare. Midhiero mamoko pod medo duong'o koting'o lweny e kind jodak kaluwore kod nok mar lum gi pi, gino mabiro chuno oganda mondo chak dar kadhi manyo lum kod pi ne jambgi e gwenge mamoko. As you can see, this is a serious trend if it continues, and then it can even escalate to issues of insecurity in terms of there will be no grass, so people will be forced to migrate to other areas, and that can bring about issues of insecurity. Issues of conflicts can arise because of resources. Kata obedo ni luoro nitie, piny owacho mar kaunti ma Baringo kokalo kuom migawo mar pur osechako keto chenro mar kedo kod midhiero mar oro ka ijiwo jodak maka ni ting' mar reso Kerio Valley ni e lwetgi. Okang' makama ochako duoko geno ka lum mane opidhi okelo picha manyien e bath hoho ni konchiel. You will be able to see a lot of difference between where we have done fencing up through a project called TRLSP, where we did the fencing up and we did the reseeding of grass. You can see there is no erosion. On this other side, there is a huge difference because on this other side there are a lot of huge gullies as a result of soil erosion. Lum ma pichni kendo juso gi mor ne thum ma yamo goyo oseywayo jokwath mathoth, kata kamano midhiero pod nitie. Dhok kod dhano lwar e hoho ma ong'iengore bath kama pod lum onge. Wakati wanyama wanakuja kupewa nyasi, huwa wakati wanarudi ama kwenda maji wanaisa anguka kwa hii kali erosion. Wakati unatafuta huku unaisa pata ubandu kama ameosa ama amekuwa mswaka huku. Pia naye tumepoteza hata mtu chini hapo siku ingine. Mondo res hoho mar Kerio Valley, jopiny kwayo mondo giwere kod tim mar beto yien aoyaye kendo gichak keto kenge mong'ith mar duoko nyadhi mane Kerio Valley nigo e kinde mokalo.